maber. Erokamano. Union bedhi maber. Okay. Yes. Apaka mago union mang'eny. Apaka to onge. Mane ende ne chamar union. Okay. Erokamano. One created to involve in crisis. Yes. Erokamano ahinya. Yeah. Japuonj weche ng'eny ka. Yes. Mago moni wang'igi anena. Yeah. Nitie kamoro ma asome gazet ma kawuono ni Teacher Service Commission obiro gi regulation moro. Yeah. Mawacho ni japuonj mondo ibed e rang'iny mar principal mar secondary school nyaka ibed gi master's degree. Mondo ibed deputy nyaka ibed gi master's degree. Ma en wach mosechoponu to be ne okaw pacho kaka stakeholders magini koro mulo. Ineno gima timore Victor? Yes. Ka ng'ato nigi tich to dwa ndiki tijno en emong'eyo ujusi modwaro. Okay. To kaluwore gi somo masani an ok ane kamano makosa. Okay. To en mani kaka nondik ji puonje tich nok oket masters as a condition. Okay. Koro sani endi wabiro mapenjo ni to jopuonj adi ma gisegolo mag miyo scholarship mondo dhi otim masters mondo bi administer schools kaka gidwaro. Piny dongore japuonj to somo bende medore. Yes. Kata wana iwa ka nitie joma pod dhi sikul to gichulo mana fee kendgi. Ang'o mondo japuonj chulo school fees kende no wuon? Victor, mondo medre ni tich ma jopuonj timo e Kenya ka gitiyo ne public. Okay. Koro miyo public ka dwaro services mabeyo mar japuonj to nego bed ni gichulo. Okay. Gisulo somo mar japuonj no. Kata mana police ka dwa mondo mak munde maber. Yes. Oko ka no dhi kaw kurs mar go bunde kende. Nyaka be ni supervisor ne magole nyise ni koro inadwa mondo igo bunde ilani. Okay. To mai kurs materie. Kakitimo gi doctors. Kakitimo gi doctors. Sirikal miyo gi scholarship. Scholarship, yes. Sirikal jore gi Higher Education Loans Board ni miwa jogo. Mane gimonego timre. Okay. Yeah. Kaka yudo gima timore kata thuro ka. Yes. Jok mose konywa iluongo ni development partners. Mosebedo ka improve the lot of teachers. Okay. To sani endi kata kidhie e budget mar minister mar education onge ma momi war japuonj. Yudo ka gikaw gin gi budget mar scholarship to gimiyo mates gi to gi nyithindgi onge modhi ka japuonj. Teacher Service Commission ma tich ne en managing teachers to kendo ng'iyo quality mar japuonj gi tich ma japuonj timo onge gi scholarship. Mano geche ni en rocho ratiro mar employment mar japuonj. Okay, nikech kadhiga jogo house kaneno kanyo koket lendo ni wan gi scholarship programs mag Japan, mag jopuonj mag sciences gi STEM, kidije mopogore magi ok chopnu. Wapim nini mane yudo ka jopuonj yudo to Teacher Service Commission nyalo tamre miyo jopuonj no kata rusa mondo dhi otim course no. Nikech gin gionge gi program mar scholarship. Okay. Yes. Donge TSC osebedo ka temo nyocha gibiro gi chenro miluongo ni TPD ni Teacher Professional Development ni. Magi dong gin yore ma bende biro mar konyo tego jopuonj gi wach mar quality miwacho cha. Mano adier onge ng'ama osetamore. To wawacho ni TPD gin gik moko mana ma ipuonjo ji mana kaka ji nyalo file documents. Okay. En basic clerical. En basic clerical duty ni ma ifilo kama ma endi value ne kama ka okutimo to koro ko bifolo tich mutimo just like that. To onge ching ma Teacher Service Commission osegolo scholarship 400 ni jopuonj dhi somo Nairobi University kata Kenyatta University nigi dhi timo new approaches to teaching mathematics. Mano pogitimo. Erokamano. Igni adek nyaka ne obed gi sirikal mar Kenya Kwanza